accepted, deployed, arrived on this date more megi. Samoro kuta bank details ki test manyi wacho nyaka getem kanotem. Everything. Mabegi chule. Hey. Emomiyo siaya jiareyo en ni nyithindo moloso kagi kapo ni nitie manochula soya kaka giwacho ne gichulo giga. To maduong' moloyo en ni kaka kijana mowacho ni ne en ligegano. Supervisor ne ligega kanyo nene. Yes. To no kete tich nade. To ng'at mane manonyiso supervisor ne chama no gocho ne niro waoro je biro kanyo. Ma bende ka chieng' ma je oleo to nyise niya ero waoro je biro kawuono lewe tich. Mana kaka wapenjo ni onge ng'at manyalo dhi kawo keyo ni kama ni pure. Kinyi win ka ng'acho tiko ni keyo kata in kidhi puodho kanyo di penji to jachien opuro puotha. Exactly. Ok dangi mora ni puotha no pur ni chieng' moro kiwacho ni ng'at mano oyoro nani to ni we puodho ka pok oyoro. Jachien mano oyoro ni nyaka idhi penji ni jachien ni to en jachien moya kanye. Bwana wapenji penja chiel momiya koni ni girsia ni ji nyaka make fotugo gi ngima jopiny. Yes. Nyako chokoni en clinical officer. Bwana ng'eni clinical officer ok en ng'ata ok oja laboratory ok en pharmacy mapogo ya. Mano mathietho. Mano laktar. Bwana. En a professional kada health sector ka. Ok en ng'ata hospital. In fact, most of the hospitals, most of Victor Kidi hospital, quality assurance officers, a ministry, Mara Health, Department Health. Kibi kate sub-county hospital gite, most of jok mane gin clinical officers. Kupogore gi nurses. Yes. To bende gin gi union, donge gin union. Yes. Koro Kenya Union of Clinical Officers nyaka rene. Bende nyaka donje awachne. The other unions mamoko ma omulo the health fraternity Masiaya. Na to wachona ka the public service board Masiaya is a crime scene. It is true. Yeah. Oro na message to call the public service board Masiaya is a crime scene. Ging'eyo. Sani to koro we capture data. Ni keto methodology. Kia gi barua mara ng'o. Siacha hapa no nego beta disbanded. Kata makanti county mo nego be dissolved. To NCI. Nikech kaka winjo wacho ni mai mana department achiel. Okwange gima timore department mar education. Okwange gima timore e department mar agriculture. Okwange gima timore department mamoko mudong gite. Mito mibadhi jedi mabendo ndiki. Koro mai ma EACC ke jogi gin joma nitie nyithindo mane otiyo gi jomiluongo to koni anto na miyo ng'ani kae ok dwari e kizungu mang'eny kae bende accountant makia pod dhi om kia koka auditor general bi kae ma en ni ikawo ka ji kama ticket e buo lori e buo probox to gidhi giwacho kuma gini noa gi kuma ogike ma gavana bende tenore gi chien to koro wang'iyo ne gini owuok kure nikech sama gini timore neno ng'ato choko pesa makama to yath onge osiptal. Wach malit ahinya kod Monga Jwang sama bene baka mar dwaro gero log tich gi wach mar just ne wach manyo omako jotich mag county ahinya no ne uru wach ne DCI ma en thuolo mar puodho nyingu ne dier utiyo e lo jopiny ote thoth kama pod medo donjo ka kokalo kuom jopiny giwegi ma bende wacho ni ma en mana a tip of the iceberg